Oyaore nyakwar moga juang eno kinyi maber kendo maruodho yawanwa piny kendo keto mondo arome chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 3 dweno mar 9 e higa mar 2021. Nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kod The Star. Oboke mokwongo wadhi chake kawuono kod oboke mar The Standard. Thor mar wacho nyimo oboke mar The Standard en big boost for Raila's bid to Mount Kenya. Big boost for Raila's bid to Mount Kenya. ODM leader Raila Odinga appears to have made a major political gain in his campaign to conquer vote-rich region. As key Meru figures led by Governor Kiraitu Murungi declare their support for his presidential bid. Ogai mar duon od bura mar ODM Raila Odinga iwacho ni ne ogoyo kang' mararieya e dwaro mare mar yudo ombulu mag oganda maok e gwenge mag Mount Kenya region bang' ka jotelo madito e gwenge mag Meru kotelne kod Governor ma Meru Kiraitu Murungi ne oyango madhi siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ogai mar duon od bura mar ODM Raila Odinga iwacho ne ogoyo kang' mararieya e yudo ombulu mag Mount Kenya region bang' ka moko kuom jotelo mawuok e gwengego kotelne kod Governor ma Meru Kiraitu Murungi ne osingo ni gidhi siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Mane otimre odiochieng' manyoro e kinde mane oromo kod jotelo kaachiel kod jolony nyaka weg ohala maok e kaunti ma Meru odiochieng' manyoro. Mane thor mar wacho nyimo oboke mar The Standard, kama The Standard wacho ni ogai mar duond od bura mar ODM migosi Raila Odinga ne ogoyo kang' mararieya e yudo ombulu mag Mount Kenya region odiochieng' manyoro bang' ka moko kuom jotelo madito maok e gwenge mag Mount Kenya region kotelne kod Governor Kiraitu Murungi ne osingo ni gidhi siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e dwaro mare mar bedo ker mar abich ma pacho kae e kinde mane Raila oromo kod jotelo jolony kaachiel kod weg ohala maok e kaunti ma Meru odiochieng' manyoro. Itoboke mar adek loso ewi jangolo mano Juliani, no need for statement about the obvious. Juliani ne oloso ewi hera ma e kinde kod jaod Governor machon Machakos migosi Dr. Alfred Mutua. Kisebedo ka iluwo wechegi, Juliani mabende en jathum osebedo ka itudo kod Lilian Ng'ang'a ma en jaod Governor machon mano jaod Governor ma Machakos mano Dr. Alfred Mutua motelo ne werok margi. Itoboke mar ang'wen en ni IBC blow as procurement board access schemes tender for 2022 polls. Duol mochung'ne bago yiero pacho kae IBC ne oyudo buok makende odiochieng' manyoro e kinde madoho maduong' mano High Court ne owito oko tenda mare mar gigo ma idhi tiyogo e goyo ombulu e yiero maduong' mabiro mago Kim's Kits. Odiochieng' manyoro doho mar High Court, doho mamalo, ne owito oko tenda mane duol mochung'ne bago yiero pacho kae IBC ne ochiwo mar nyiewo gigo ma idhi tiyogo e goyo ombulu e yiero maduong' mabiro mong'ere ka Kim's Kits. Itoboke mar abich, Justice Koome, this is how I want Kenyans to remember me at the end of my tenure. Odiochieng' manyoro jal buche maduong' pacho kae Lady Justice Martha Koome ne owacho ni osingo mar timo lokruok mararieya e migawo mar doho kaka achiel kuom agenda mage kapod otelo ne migawo mar doho e pacho kae. Justice Martha Koome mano jal buche maduong' ma pacho kae ne osingo ni odhi kelo lokruok mararieya e migawo mar doho ma pacho kae. Itoboke mar auchiel, Jalup Ker William Ruto ne ochayo mokalo jatend migawo mar arita kwe mapacho kae Dr. Fred Matiang'i kuom wacho weche moko mok adier ewi mwandu mage e kinde mane ochopo e nyim komiti mar od bura mochung'ne arita kwe mapacho kae. I own most of the properties listed by CS, but there is more. Kane oromo kod jotelo maok e kaunti ma Nakuru kar jot mare makare no odiochieng' manyoro, Ruto ne onyiero ler mane ogol kod Fred Matiang'i
ka owacho Fred Matiang'i ne okolando mwandu ne duto, ka onyiso Matiang'i ne wiyo wil kuom wacho ni Ruto bende ni kod shares maromo 400,000 e kambi mar Kenya Airways, e kambi mar Safaricom, ka achiel kod shares mamoko mathoth e kambi mar Kenya Airways. Kendo ne onyiso Fred Matiang'i ni mondo odhi nyime kendo kod lando mwandu mag jotelo mamoko mag siasa e pacho kae. Oboke mar 6 counties reject bid by state to run 60 billion fund. Mano yuaro e kind piny owacho mag counties ka achiel kod piny owacho mamalo ewi omenda. Oboke mar 6, oboke mar 8, ogai mar ODM Raila Odinga ne ogoyo kang' mararieya e yudo ombulu mag oganda maok Mount Kenya Region odiochieng' manyoro, bang' ka jotelo madito, moko kuom jotelo madito maok Mount Kenya Region kotelne kod gavana ma Meru Kiraitu Murungi ne osingo ni gidhi siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Magi ne otimre odiochieng' manyoro e kinde mane Raila oromo kod jolony, josomo ka achiel kod josiasa nyaka weg ohala mawuok e gwenge mag Mount Kenya Region, kama ne gisingo mar siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar 12 loso ewi duond od bura manyien mag jotelo mawuok e gwenge mag North Eastern miluongo ni North Eastern Party, kama iluonge ni Upya Movement, ma jotelo gi ne osingo madhi siro lwedo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga e agenda magi e pacho kae. Jotelo mawuok North Eastern kotelne kod jatend migawo mar Agucho Menda Ukuri Yatani ne oloso duond od bura kata riwruok mar siasa midendo ni Upya Movement, kama ne gisingo mar tiyo kanyakla kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga. Pajo ndiko ka achiel kod pach josomo, weche mag ohala ka achiel kod weche mowuok e counties. Toko oboke mar The Standard gin weche tuke, kama loso ewi mapacho kai Harambee Stars mane owuok amodhi mar 0-0 odiochieng' manyoro kod The Cranes mar piny Uganda e tuke mag World Cup qualifiers mane obagi odiochieng' manyoro e paw tuke ma Nyayo National Stadium. Mano e toko oboke mar The Standard. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach enyimo oboke mar Daily Nation eni Matiang'i hits again as Ruto fights back. Matiang'i hits again as Ruto fights back. Interior CS tells MPs of proposal to generally reduce the number of officers assigned to protect all VIPs, including the Deputy President, who will be entitled to 30 officers. Ndalo machuok kende bang' ka jatend migawo mar arita kwe mapacho kae Dr. Fred Matiang'i ne obwogo oganda mapacho kae bang' lero ni jalup ker William Ruto ni kod jorit maromo 257. Sani koro Matiang'i ne olero ne jood bura paro makama odhi okadho, to en ni jogo mosebedo karito jalup ker William Ruto, apisas mag obila marito jalup ker William Ruto, idhi duoko piny nyaka apisas mag obila maromo 30 kowuok 257 marite sani. Oboke mar 4 en ni jatend migawo mar arita kwe mapacho kae Fred Matiang'i owacho ni piny owacho loso chik moro madhi duoko piny kwan apisas mag obila marito jotelo madito e pacho kae, kama poni chik makama odhi kadho to jorit mag William Ruto idhi duoko mag obila maromo 30 kowuok 275 men go e kindeni. Nyaka oboke mar beach, I own 70% assets
mentioned, DP says. Jalup Ker William Ruto ne owacho ni onge adier ewi atamalo 30 mag mwandu mane jatend migawo mar arita kwe pacho kae Dr. Fred Matiang'i owacho ni en go. Ne owacho ni mana atamalo 30 atamalo 70 kende ewi 100 ewi gigo mane jatend migawo Fred Matiang'i owacho kuome gin weche mag adier. Oboke mar 6 riwruok manyien mar siasa chan kamidhi lose pacho kae. Riwruok manyien mar siasa chal kamidhi lose pacho kae. Riwruok madhi kelo kanyakla speaker mar od bura Justin Muturi, governor Mama Kweni Ngire Kivutha Kibwana, Martha Karua mar na Kenya kaachiel kod Dr. Muhisa Kitui. Jotelo ang'wen gi chano loso riwruok manyien mar siasa miluongo ni New Alliance for Change makelo kanyakla Ngire Kivutha Kibwana, mano governor ma Meru, Dr. Muhisa Kitui, speaker Justin Muturi kaachiel kod nyadendi Martha Karua mar na Kenya. Oboke mar 8 loso ewi okang' mane doho kao mar chungo tenda mar nyiewo gigo ma idhi tiyogo e bago yiere ma pacho kae, tenda mane ochiw kod duol mochung' e bago yiere pacho kae IEBC. Oboke mar 15 gin pajo ndiko kaachiel kod pajo somo weche mag ohala. Tok oboke mar Daily Nation loso ewi ywaruok e kind piny Kenya kod bengi mar piny mangima mono World Bank. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar waje nyimo oboke mar The Star and big shift as Meru and Northeastern back Raila. Big shift as Meru and Northeastern back Raila. Jotelo maok e counties mag Meru kaachiel kod gwenge mag Northeastern ne osingo mar dhi siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e dwaro mare mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Jotelo mag siasa maok e county ma Meru kotelne kod governor ma Meru Kiraitu Murungi kanyakla kod jotelo maok e gwenge mag Northeastern moting'o Mandera, Wajir, Garissa, Moyale kod Marsabit ne osingo mar dhi siro lwedo Raila e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar 2 jal buche maduong' pacho ka Lady Justice Martha Koome ne ochayo okang' ma piny owacho ne okawo mar mako moko kuom joyal buche e pacho kae. Ne owacho ni mako joyal buche en ataro kod pend chike ma pacho kae. Oboke mar 4 nyaka oboke mar 5 jotelo maok e gwenge mag Meru kaachiel kod Northeastern ne osingo mar dhi siro lwedo Raila e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oboke mar 6 Jalup Ker William Ruto ne onyiero jatend migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i kuom ne lando ne jopiny moko kuom mwandu mage, ka owacho ni Matiang'i wiye ne owil kod moko kuom mwandu ma en go e pacho kae, ka owacho ni Matiang'i ne ok olando ne jopiny ni ouso tong' makelo ne omena maromo milion 1.5 odiochieng' kodiochieng'. Ruto ne owacho ni tong' ma ouso kowuok e puothe mar gwen kelo ne omenda maromo milion 1.5 odiochieng' ka odiochieng', ka owacho ni ma wi Matiang'i ne owil kodo ka magena chenro mar nyiero gima ne Matiang'i owacho ewi mwandu maga. Oboke mar 6 doho ne ochungo tenda mane ogol kod duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC, tenda mar nyiewo gigo ma idhi tiyogo e bago yiero maduong' mabiro, mano Kim's Kit. Nyakwaramogi mano bende makelo e giko nonro mar Oboke e jumani. Taruoth oriti kendo rito watwa rom kendo e juma manyien. Ibed kod weekend makare. Nyinga Chris Owino.